Kaunti ma Kisumu bende temo. Kata kamano Dr. Miskellah ka wadhi mbele kotwak mar winjo kanyo moko kuom ote ma joneno magwa nitiere godo. Janeno moro nitiere kod to e weche mag chudo. En wacho ni weche gi mag SHA bage. Ang'o momiyo chudo pogore? Nikech wantiere kod gino manilong kanyo ni means testing instrument manitiyo godo e kinde ma iyango ni ng'ato onego bed ni chude yo machalo nade. Mopogore kod jogo mondike tich ming'ado atamalo 2.75 mar osara margi. Mano penjo maber. Nikech mean testing ni en ni ing'iyo ipenji e system oket formula monia idake od lo koso od smiti ine od lum koso od mabati itigi pia oda koso pi fireji be ingi tv odi be ingi fridge ineno mage penjo mani penjo ji to kiduka adier to nyalo bagi contribution tie jadha moro ma wuon gi ndiko kaka en odake od smiti man osungre e answers go mondo olos nyinge opakre no mino ochulo 2,000 mo wesha ko jaode marali makoro okbi oketo miriambo moko kanyo ma odok 600 to pinje dhoudi mako bi osefwenyo oledhi moro mar ntijo cyber gi mong'eyo kaka giketo gi wuondo system no mondo gichul 300 kende to gini ka luo wajiero awuora or jomoko boyo jonyadhi hata kan jabini ja cyber jabimi oketo tiro mbele ko eno the true questions ineno to question gikindiko kanya gidhoka boro to system chadi to buy malo to no ngiso gini mean testing no ngiso serikali is the most inaccurate way of testing. Why ngika wuono ilingi dhoka boro kinyi dhoko bet matuo dhoko tho ibo chulo nade ka wuono nigi piki japengo ngise chulo siling 600 kinyi matatu tu mi piki okethre kana police omaki ibo chulo nade no so gini there are better ways we have a fixed system. Imagine only gini to romre then jomako nigi malo matin to pay more but have a basic fixed system. Now they have gone back giloko mean testing ko guys sekala chani gijako timangoa gijako ngiyo M-Pesa messages gidangiyo kaki chulo ushuru gidangiyo your travel history mondo gingeni ni how much should you be paying but mean testing no accuracy ne order doke pay martin moyo hagilose mondo gimany another way of making people to pay for it. Come on.